Erokamano kuom kete Ramogi TV, wan gi thuolo makare mar kelo ni weche manyien maka gi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Jafwambo matene Leonard Mambo Mbotela ong'ielo rengo kinyi makawuono tok tuore kuom kinde. Maeri oyangi gi familia mare. Mbotela ibiro par ahinya kod chenro mare mar redio manidendo ni Je Huni Ungwana, chenro mane oganda mathoth owinjo kuom thuolo maheo higni 50. Mbotela notho koja higni 85. Huyu ni shemeji yangu ambaye nimeishi naye miaka mingi. Kwa hivyo kwangu amekuwa kama kaka, ndugu wa karibu. Mimi nasema yule ucheshi wake na ukarimu wake na kupenda watu, huo zaidi ndio na utambua. Amekuwa ni mtu wa kuzungumza habari za ukweli, kuhakikisha kwamba watu wameishi maisha ya ukweli, maisha ambayo yamenyoroka. Tukiangalia vile nchini mambo mengi yanaenda yako njia zimepinda, but yeye atataka mambo kwamba yawe yameenda straight. Taarifa hizi tumezipata leo asubuhi. Jana jioni tulipata habari tukaambiwa kwamba amezidiwa, ni mgonjwa zaidi hapa hospitalini. Lakini leo asubuhi kama saa 3 hivi tukapata habari kwamba amewekwa oxygen na yuko katika hali mbaya zaidi, lakini tuzidi kumuombea. Baada ya nusu saa tu tukapata habari kwamba kaka amelala. Ni mtu ambaye alikuwa apenda watu, alikuwa mtu apenda kufundisha watu tabia nzuri. Hasa sisi tupokuwa wadogo zake alikuwa hata akitugonga saa nyingine vichwa akituchapa, tupiga ngoto kama hatusikizi bila anavyotoka yeye. Alikuwa anapenda sana tuwe na tabia ambazo ni za nidhamu. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda mambo yanyoroshwe, living right. Kwa kizungu ningesema it was like a moral cop, you know, somebody ambaye alikuwa anapenda maadili, mtu aishi maisha mazuri. And also what I tell stands out, he was a very very jovial person. Ukienda naye hata kama ulikuwa downcast angekuinua. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen osingo mar medo kwan rowere matie bwo chenro mar Climate Works manochaka yanga higa mokalo kaka achiel kuom yore maket alwora bedo makare. Koloso e kinde manotimo limbe kar dak ma Mukuru kwa Ruben e bore Nairobi, Murkomen nowacho ni chenro no osechiwo thuolo mag tich ne thoth rowere. Korka kore jagoro mongirore migao mar arita Raymond Omolo olero ni gigeto rowere 50,000 ma bende gichano dhi nyime kod chenro no e counties mamoko ma pacho ka. Songa hivi nani? Mumepata kazi ya watu 800 na kwa watu wote kwa Nairobi katika kilomita 47 ya ile mito ya Nairobi yote kutoka hapa mpaka kule Mathare mpaka kule juu kwa Kibera. Tunaona watu 20,000 wakati huu wamepata kazi na wapata mapato ya kujisaidia na kusaidia familia zao. Vijana wetu watakuwa wanajumuishwa kufanya kazi hii, vijana na wamama wafanye kazi hii. Tutakuwa tumepanga hiyo mambo na tutaongeza idadi ya watu wenye wanafanya kwa program ya Climate Works. Na jambo lingine ni kwamba hii program ya Climate Works tulianzisha hapa Nairobi na tuko na mpango ya kuipanua iende kwa matauni zingine kwa nchi. Na tumekuwa na usomi mzuri kulingana na venye tumeifanya hii kazi kwa karibu sasa miezi 3. Motelo ne rapar mojatim ne oganda manowito ngimagi kaachiel gi mago manoyudo hinyruok tok monj manotim gi kweth jomaundu mag Al-Qaeda tarik 7 dwe mar 8 higa 1998 e mbetre mar piny Amerika e pacho ka. Jokanyo motelo ne rapar makamano koro singo ni gibiro bedo ka gitimo rapar chieng' tarik 7 dwe ka dwe. Odiochieng' ma kawuono ne gibago alam mar timo rapar n'oganda maheo 200 manotho kaachiel gi mago manoyudo hinyruok ka kwayo maduong' en mar bandho chudo kowuok kuom sirikand Amerika. The 1998 bombing of the US Embassy in Nairobi was a tragic event that claimed over 200 lives and left thousands injured. And despite years of appeals, many victims are yet to receive requisite compensation. The renewed lobbying efforts by Senator Manzo and his chair, Agnes Kavidu,
and the Kenyan diplomatic mission and bring renewed hope that justice will finally be resolved. Every 7th day of every month, we have resolved to gather here on the August 7th Memorial Park in Nairobi to pray and receive updates on the compensation efforts and the laudable leadership of the consortium of August 7th, 1998 victims. Our people died and were disabled for America. But instead of American government sympathizing with us, we ended with discrimination in compensation just for being non-Americans. Our Kenyan government also failed to stand with the victims, making survivors suffer immensely. I approached Kituo cha Sheria to file our case in the High Court, but a certain leader advised some victims not to register with Kituo. Now the case is coming up for hearing on 10th April, and those who didn't register were left out. Jodak e gweng' mandiwa e sub-county Manyatike e county ma Migori ywago nok mar pi kaachiel kod apeyni maricho ka koro gidwaro mondo piny owacho mar county ma Migori okonygi e tieko midhierono. Gi fwambo marwa e county ma Migori George Juma notimo limbe kanyono kendo losonwa ripot makama. Gweng' mandiwe ward ma North Kadem e sub-county Manyatike en achiel kuom gwenge mathoth e kaunti ma Migori ma pod gantie kod pek e yudo pi maler. Thoth oganda to enye joma mine e gweng'ni mandiwa e sub-county Manyatike mondo chiew okinyi mar ka sa 11 ka giwuotho mabor ka gimanyo pi. Mine kawo kinde mar seche 2 kod seche 4 ka gimanyo pi ma bende yudore mana e dago achiel ka achiel kod pi achiel. An miyo modak e wi malo pith Kamboro malo. Pi waonge godo e gweng'wa ka wan magi sosa achiel mar pi manie Ndiwa Center. Okonywa gi pi, omany kaka yudonwa pi e wi got mondo wayud kaka wakonyore ya gavana. Naomba sisi wote tunalia ya kwamba hatuna namna ya kupata maji. Maji tuko nao shida. Na jinsi ya kupata mboga pia imetukalia ngumu, tujua tuna vile tunasafanya irrigation. Mary Odege na achiel kuom jodak e gweng'ni mandiwa wach nigi mondo chiew mondo eka giom pi e dago achiel gwigigo ma bende giriwo kod jamni. Kama ntiere no pi onge kendo wawinjo marach ne pi ma wachiewe samarach. Mikayo de wan nok mar piny mikoro sethiro kata chendogo mag somo mag nyithindgi nikech jopuonjre ka wuok e skusego mag midhiambo koro gikawo kinde mathoth ka gimanyo pi luok. Wan kod nyithi skul madhi e skul maloni St. Jacob Kolanya. Sikundu no onge pi. Ma nyithindo e sikul otieno to kata kaka nyathi nyalo luokore onge. Omiyo na kwa gavana ni kamoro amora ma entie oyie mondo konywa, wawinjo marach. Singo mane ogol kod ten county ma Migori e bwo tend gavana Masani Chileako en ni gidhi neno ni pi obedo ndawo mok ng'eny ni 500 kowuok kuom dala ka dala ka bende singo ni pod oganda rito. Ka opogore kod nok mar pi, jodagi mag Ndiwa bende koro ywaga peyni maricho ma bende giwacho ni sani thiro chenro maggi mag nweng'o. Ng'ayo moro ni kama owuok Ndiwa kae ni kadhi odiyo. Yorno rach ma ok nyalo luwore ka koth ochwe. Koro wakwayo ni kaber to gavana obi mondo winji sida ma wan go kaka jogene mano yiere mano gone ombulu. Jacqueline Manasi wacho ni nyithindgi bedo kata kod pek e chopo skunde nikech rach mar apaya madhi e skunde go. Angalia upande wa barabara. Sehemu ambayo tunaishi ni mlima juu. Magari yakitembea huko yanaanguka kila wakati. Atuangalilie. Tunalia tena upande wa shule ya Naro, haina barabara ya kuingia shuleni. Wakati wa mvua watoto wanasumbuka na matope sana. George Juma, Ramogi TV, Migori. Serikal kaunti ma Siaya ochako ayanga chenro mar miyo jopuonjre matindo chiemo e skunde mag ECD e neno ni gimedo ndhadhu mar somo e kaunti no. E kinde ayanga ma chenrono e skund primar ma Siala Kaduol mayudore e gweng' mag Mwagai, Gavana James Orengo yango ni gibiro chwalo ne jopuonjre go nyuka moting'o ndhadhu duto maber ne ngimagi e kinde ma gidongo. Orengo nodhi nyime kowacho ni sirikal no biro bedo ka keto bajet e chenro mar chiemo jopuonjre higa ka higa kendo neno ni jopuonjre go omi jip mowinjore kapod gitindo e bero weche mag somo e kaunti no. The teachers and
program ne uruni wan kana wa chako wa ma feeding program no wacho ni ngat ma 45 nyoka mabiro ka ni gik ma donje nyoka ni kaka mchele iye kanyo nitie mchele nitie soya bean nitie bel nitie oduma no wacho gini nyaka wuok Siaya nani ochele ma usonga adego usonga mo asiriwo jojo waluro no chele no ematiyo in feeding program. We are going to partner with the county government in that 99% of the ECD children are actually hosted within our primary schools. This is a program that we have discussed and would like to congratulate the county for making this a priority, since as a Ministry of Education, we take that feeding the children not only improves their health, but also goes a long way towards improving attendance in school. A spiral effect in the sense, Nintendo limedre ECD, to one kakorojo primary noange, the primary koro de noango the whole population mar ECD manyo malo ganyuka, sama podugi paron primary benyuka ntie, one wango the number to koro pesa woku Nairobi capitation to skunde ma primary begere kanyo. That is the ripple effect. Roere County ma Mombasa idwani mondo wuogoko mondo ka ohola mar Youth Fund mondo migidongre godo gin giwegi korka weche mag ohala. Marien bang' yangore ni thoth rowere pod yuago thuolo mag tije kata obedo ni ginyalo chako elini mopogore gin giwegi to chutho ka gichuogo girube. Kanolose romo manokelo kanyakla rowere mosekawo hola makamano, jakom mar agucho muom mageto rowere midendo ni Youth Fund Mombasa Fatuma Barayan nojiwo rowere ni kik luor kawo pesa no nimar nitiere chenro ma tiegogi e wi ohelni ma ginyalo timo. Gi e sechego moko kuom rowere nopuoyo chenro makamano ma gikoni oseyawo wengegi nyaka ne gikawo hola. Mimi nilianza from 50,000. Ya kwanza nilijenga a stall, nika rent. After that nikaingia katika nikaona business ya maji ya azini ina benefit kubwa, so the next nini nikapata 100,000 nikanunua tank nikaanza kuuza purified water. Ile wakati tuligundua kuna Youth Fund, tulikuja tukaanza tukaomba loan ya 2 million kwanza. Ndio hapo pia tukasaidiwa, na wakati tunaomba loan tukapewa mawaidha vile pia tunaweza endelesha biashara ikakuwa kubwa. Tukaweza kuendelea na biashara ikikua, tukahama kutoka wireless tuka invest more on fiber. Mambo ambayo tunawafunza katika training ni jinsi ya kutengeneza proposal. Kijana akikuja hapa anakuja na proposal yake. Ile proposal tunaiangalia ni biashara gani anataka kufanya. Tunampatia wasia ama tunamueleza hii biashara vile atakavyo ipeleka. Lakini pia vile vile wakati wanafanywa training tunawafunza jinsi gani wataandika proposal, kwa sababu si Youth Fund peke yake itakao wasaidia upande wa biashara. Jodak gi ohala e kar dak mazima mane kaunti ma Nairobi yuago lal wi ohandgi gi mwandugi bang' oyieyo monjo kuondegi mag ohala. Johalago lero ni moko kuomgi osechungo timo ohala bang' monj mar oyieyo makoro ketho mwandu ma giuso ne jopiny. Gikwayo ni mondo gichwalo ote ne migawo mochuni weche mag alwora e kaunti ma Nairobi mondo ket ler e odundu mag pi, kendo mano biro geng'o oyieyo makalo to ketho mwandugi. Ona hizo meno za pana kitabu ufikishe kilo 10 ungekuwa kuna kabro, kwa sababu kabro haita fanya zinakaa mtu zinakula avocado, zinakula nyanya, zinakula bananas, zinakula mayai. So hasa wafanyabiashara hakuna kitu wanafanya, kwa hata ukiweka crate ni kitu almost 6,000, but unakuta imeharibu, zinavamia kwa crate moja unakuta umeuza nyanya za almost 1,000. At least kukue kusafi kidogo, vile panya ni mingi. Panya ni mingi, vile hata ukileta pusi yezi nini, yani yezani nazo, hata pusi yenyewe inaogopa hizo panya juu ni mingi. Nimejaribu kuwekea ndawa, nimejaribu kuweka mitego na haisaidii. Na kama ni usafi tutengenezewe hata huku kuzima, tuwekewe kabro at least, na hii mitaro itolewe ni uchafu, tuone kama hizo panya zitaisha. Jagoro maduong' mar riwruok pinje United Nations Antonio Guterres okwayo twak ewi lweny mantiere e piny DR Congo.
Kwayo makamano biro e kinde mar riwruok mar pinje Afrika ma ugwe EAC kaachiel kod mag pinje mag Afrika ma milambo SADC ochako romo margi odiechieng' ma kawuono e piny Tanzania. Guterres kwayo pinje mokiewo gi DRC mondo mi luor kiewo manoketi mag pinje kowacho ni nyaka to koro lweny mosebedo kadhi nyime Kongo norum. Nyaka lweny ne muoji e kind sirikal mar pinyno kaachiel gi kweth mar M23, ji maromo 2,300 osewito ngimagi e boma ma Goma. Silence the guns, stop the escalation, respect the sovereignty and territorial integrity of the Democratic Republic of the Congo, uphold international human rights law and international humanitarian law. There is no military solution. It's time for all the signatories of the Peace, Security and Cooperation Framework for the DRC and the region to honor their commitments.